Wadonjo e weche mag ohala kama migawo mar omenda koro chako ayanga okenge mag medo gowi ma piny Kenya nyalo kawo. Migawono koro choko pach oganda e wi chenrono mabiro yawo ne piny owacho thuolo mar medo holo. Edwin Okoth miyowa ler e wi wachno. Bang' puodho paro mar kawo hola mohingo siling trilion 10 ma chik oyie kuku mar tend migepe, migawo mar omenda koro oketo paro ma kamano ayanga e nyim oganda. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u koro ogwelo oganda mondo ogol paro ewi chenro mar medo gowi ma Kenya nyalo kawo. E milome mane oket e mbui mar bad migawono, Ndung'u wacho ni parono biro loko pend chik matayo hola ma Kenya nyalo kawo mondo obed ma ok okalo atamalo 55 mar mwandu ma Kenya loso. Ma biro kaluwore kod pek mar nok mar omenda mokwako piny owacho ma bende sani odong' kod fuok maromo siling bilion 720 e bajedi komenda marumo dwe mar auchiel higani. Ma tiende ni kata kaw mana hola te ma chik oyie mar siling trilion 10, bajet pod ni kod fuok mar siling bilion 133. E chenro ma ogol kod bad migawo mar omenda, gwenge moko osechak chokie pach jopiny ewi wachno kendo tich ariyo tarik 18, jodak ma Mombasa, Murang'a, Nyeri, Kwale, Taita ne ikawo pachgi. Tich ang'wen jumani, migawo mar omenda dhi nyime kod kawo pach jodak ma Nairobi, Kajiado kod Kiambu ewi paro mar medo hola ma piny owacho nyalo kawo. Migawo mar omenda bende chano kawo pach jodak ma Nyamira, Homa Bay kod Migori e boma ma Kisii tich adek tarik 26 juma manyien. Jodak ma Vihiga, Siaya kod Kisumu bende biro chiwo pachgi ewi lokruok e chik mar kawo hola tich ariyo juma manyien e boma ma Kisumu. Gibiro dhi to gikawo pesa ni gidwa timogo kata project moro. Ka gibiro to gin giwegi gigi ema gidok gichako gisowo pesa gi ofuko gi to gidhi gikawo chako project to giwe nus. Kaluwore gi sirikal manodhi ma sirikal manodhi ma last year, ne gi complain ni nodhi olo pesa mang'eny to kane gibiro to onge gima ne gitimo godo. Gikawo gipogre gipogre giwacho ni jogi nodhi ywego. Koro gin be ka gidhi giolo pesa ni dhi hinyo japiny to ngima bende tek. Ngima sani tek kabisa ka gikawo omenda moro dhi medo piny mondo obed matek ahinya. Koro nokwayo serikal mondo at least ong'i other ways ma ginya yudo ma ginya kawo go pesa moko kata tozo osuru. Sani gimedo osuru en, ni malo kabisa. Lokruok e chikno biro miyo Kenya thuolo mar kawo hola kata mohingo atamalo 55 mag mwandu ma Kenya loso kata GDP. Jatend migawo mar omenda ibiro yiene timo kamano ka olero ne od bura gimomiyo okawo hola mang'eny kamano to kod okenge ma oketo mar duoko gopego piny. Kata kapod chenro mar kawo pach oganda ewi medo hola dhi nyime, piny owacho osechako manyo kembe mabiro konyo Kenya kawo hola kowuok e pinje maoko kata Eurobond. Ka mano en okang' ma igetogo chulo gowi mar siling bilion 280 mar Eurobond manokaw higni 10 mokalo. Piny owacho ma itayo kod duond buch Kenya Kwanza osebet ka seyo okang' mar kawo hola, achiel kuom singo mane gigolo ne jopiny kane gisero ombulu. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.